Atne mar sengenge ni ng'ombe to rwaka to nyakwar Peres bende koro no rwako gute moro morwako ga weekend bende rwaka ok ni koro no watwango uniform machal mana achiel kuom conditions mwaketo. Mar ariyo wakoni wuodhni wadhiye waseyien wateri wuoth to kata kamano ng'ane gi ng'ane kanitie mesa to nyaka gidimbre niko kel gweno to wuon wuothe manyaka timang'owa chuo lwete mokwonge gweno ne kik joge ketere nikech wang'eyo ni chiemo to giberie to ka gikwongo ne wuon wuothe gweno to wuodhno timang'owa okethore. So nitie winjruok manyaka bedie ka ji poko timang'owa odhi wuoth to wasewuok wasekonu wateri to nyaka bende wawinjre ni to wuoth mwadhiye ni spokesperson kata jaloso e wiwa en ng'a. Ok ni ka ng'openjwa penjo to ng'ato tuch ang'owa gi mare to wadhi wacho ang'o kanyakla to wawuotho gang'o ang'o mwadhi we kuro. Mago winjruok manyaka bedie kata bed ni nisekone in to atimo ang'o ateri